Jaod bura ma Matungulu Stephen Mule okwayo jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha mondo omi obed piny kod riwruok mar lakteche mar KMPDU mar tieko ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Mule ne loso e kinde nyasi mar rutaya mar Bishop Nelson Ngutu mar kanisa mar Redeemed Gospel Church. Okoni chunye lit kuom lipode ma oyudo mar jotuo ma wito ngimagi nikech onge mar jochiw thieth e ute thieth. Kata kamano odok ne lakteche ka okoni sirikand Kenya Kwanza juogo osuru mathoth kendo ok owinj oywag ni gionge omenda. Mtoto alipelekwa hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. And we are saying we have a government. Susan Nakhumicha, CS kwa hiyo toka kwa mazishi, toka kuongea na madaktari kwa barabara, mrudi mkae chini, mkubaliane ili madaktari warudi kazini. Wakenya wanaumia. Kwanza wamuombee akuwe na akili timamu, si kuongea na madaktari kwa mazishi, na warudi wakae chini. And the Redeemed Church, we want to see, and every other church in front line to make sure that our medics get what they are asking for without any further delay, because we cannot accept any further death in this country. Otherwise, we'll go for a strike. And I want to urge the doctors, be firm. This government is collecting more taxes. Wanakata mpaka machifu nyumba ambao hawajui watainunua mwaka gani.